Ola kachiel koda jolweny mamoko 9 manowito ngimagi odiochieng' manyoro e masira mano mar ndek kalapapla manotimore e gweng'go mag West Pokot. Nyakoro moge jong moko kuomo bende aneno ka chwalonwa ote. Adwa nasomane mana ote matin kende ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo e Facebook. Kata kamano inyisa ni Millicent Adhiambo waseloso tudruok wawinjane kaka noloso e kaunti ma Kisumu kod jotelo mag UDA. Maene coordinator mar UDA South Nyanza mangima awakaw thuolo ni makende lo chama ma UDA kachiel kod joherawa mag chama mondo watim mos ne familia mar General Francis Ogola kachiel kod jolweny go duto mane en go de wuoth mane gin go Marakwet. Watimo mos kendo en chuny mobuok ahinya kaluwore gi mano timoreno, to wan kaka oganda wakwayo ni maendi en thuolo ma nyaka wariwre kendo wawuo ka waywak kanyakla nikech maendi en chandruok moriwo kanyakla. Elo chama mar UDA Nyanza kaachiel kod mano pangi Homa Bay County manowinjo timre tarik 26 dwe ni, wawacho ni eyo makende ka waywago wadwa kendo wuodwa kendo jatendwa kaluwore be ndalo 3 mar ywak mano ogol gi President William Ruto. Wachungo duto chenro te mag UDA mane timore Nyanza mangima kendo wadhi kwayo National Elections Board mondo oyie mondo chor kendo reorganize calendar mar election mondo mi wachiw thuolo mar ywak. Kaw kamano akaw thuolo makende mondo wakwa kanisa kaachiel kod jowa duto mondo walem ne familia mar Ogola kaachiel kod jogo duto bende moyudo hinyruok kata motho, to gi kwayo mar chango haraka ne jolweny 2 manoyudo thuolo mane ok otho e chenro ma ajali manotimore. Kamano Nyasaye mondo bed kod ogandawa. Nyinga Joshua Nyamori aloso kuom UDA ma Kisumu County, and adwaro ni mondo agomos ne family mar General Ogola, ne President mar Republic of Kenya ma en Commander in Chief, and ne jolweny te kuom tho mar General Ogola. En a national disaster, and wakwayo kwe kamoro amora ma jo-Kenya nitie, especially oganda wa ma Luo. Wageno ni General Ogola being ni ne en ng'ama ohero kwe, wabiro nyiso kwe sama waywage kendo encourage jo-Kenya te manohero General Ogola mondo bi oywag General Ogola. Lastly, ni General Ogola kanyo obiro ka, one of the things wanyo obiro ng'iyo kanyo wa Marakwet nyo onego bed nobiro Kisumu, en ni wan kaka ofis mar UDA ma Kisumu County ne wandiko ne mwakwaye ni mondo bi one school miluongo ni Nyalunya mondo bi one ka jolweny nyalo konyowa rehabilitating the school. Anyose committee mano obiro biro gi technical staff ge. Unfortunately wawito mano, wageno ni pod wabiro tiyo with the armed forces to make sure that those projects are done as legacy ma General Ogola. Mana kamano Joyce winjo paro mopogore kuom jotelo mag UDA mawuok e alwora ma Nyanza ka bende gino magikwayo oganda mondo mi giketo ruok e seche ma bende rumbi omako Kenya mangima kochno kod mar General Francis Ogola. Kaw kamano magi achiel kuom weche bende pod omedo lumo kaendi kopogore gi mamoko kod ng'anyo mar lakteche wabiro medo kelo nwi kaka gimedo tuch e kaunti ma Kisumu. Joyce an kuomi mondo idhi nyime kod mbakoromo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo yo makare kaka jotelo mag duond bura mag UDA e kaunti ma Kisumu oloso kotudore kod tho mano mar General Francis Ogola. Erokamano Millicent Adhiambo, inyalo medo luonwa wach makamano kaachiel kod weche mamoko matucho odiochieng'